En weche mag arita ma bende nyaka sani timore Kaonti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono County Commissioner ma Kisumu, mano Madam Josephine Ouko, kaachiel kod komiti ma bende ochung' ne wechego mag arita e Kaonti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono gibiro bago romo makende mano Nyamasaria flyover kochakore ayanga saa 4 mar okinyi. Romo makamano biro bedo mar jiwo chal mar arita e Kaonti ma Kisumu. Kaluwore ni nok mar arita osebedo e gwenge mopogore opogore e Kaonti ma Kisumu, ahinya to e kuonde dak mano kaka mar Nyamasaria, Molem, kaachiel kod gwenge mamoko e Kaonti ma Kisumu, kama bende osebedo kod nok mar arita kwe. Mano emomiyo County Commissioner ma Kisumu Madam Josephine Ouko kaachiel kod komiti ma bende ochung' ne wechego mag arita e Kaonti ma Kisumu kawuono biro bago romo makamano mar neno yo makare mar jiwo chal mar arita ahinya to e Kaonti ma Kisumu. Wach makamano ber ahinya kaluwore no nyalo konyo e tieko monj makinde ka kinde, kuo makinde ka kinde ma ponono wathoro keloni kata e weche manyien magwa mwaneno ka ng'ato monj kacha. Kata kamano chenro makamano jofwambo magwa e Kaonti ma Kisumu biro luonwa machiegni mar mondo mi gilernwa ni gino kenge mage ma bende tend Kaonti ma Kisumu chano keto piny mar neno ni chal mar arita kwe Kaonti ma Kisumu oting' malo. Kwa wuok e Kaonti ma Kisumu wadhi nyaka e Kaonti